Miyo maja higni 67 ma en chii liel ma ode yande owang heyo magalagala e gweng' ma Kalkada uradi sublocation Alego Usonga oyudo resruok bang' ka riwruok mar Raymond Omollo Foundation gero ne ot manyien. Apisas mag riwruogno kotene gi Victor Oyugi nopuoyo okang' ma gikawo mar gedo ne mama Ann Adhiambo Okwako ma bende korka kore onyiso mor mare. E kinde limbe gweng'ego apisa mag Ray Omollo Foundation bende nochiwo ndiga moyiedhi kata wheelchair ne miyo moro ma chii liel mantiere kod ng'ol. Numaro kawuoth okanyal to Yeso karanena Yeso wadu bikra Maria ng'ama ber singo wadu Mary akonya kayuda manokonyo dhako machandre maparo chiliet manyithindo to bodonga nodong adwoko nero kamano kora sebedo kod moro kendo Nyasaye ogwedha mang'eny. Nyasaye ogwedho mang'eny nyithinda gimutumo gima jaber makata Kalkada bende biro yien kara mondo liete gi kara nigi jogi makonyogi. Group marwa en Kalkada Widows moyie mose register kendo wago erokamano kuom pesa mane omiyo wan wanyiewo go tent kendo kawuono kelonwa wheelchair gi zawadi bende kelon minego ot bende ogeronwa. Wago erokamano ahinya kaachiel gi tim ma ayo biro. Nyasaye mondo gwedhu.